Gikonyore akonya, pod gikonyore kendo gi e yore mopogore opogore, Sharon. Erokamano ahinya. Akeni en paro mimedo sumo. We wach kama. Ayie kodi e the last part miwacho ni siasa kata yiero tok siasa ok en a do or die thing. Kendo kidhie lweny to nyaka ing'e ni there are two outcome. Inyalo win kata inyalo yombo kata inyalo yombi. Koro wawe keto uru jowa obed kong'eyo ni siasa en mar agoko. Siasa mar agoko ji nosekale. Ji noseaye. Siasa mar yuko jamna wang'ni to joluo wa jamna oyaw. Oyaw dho pesa. Pesa dwa wuok nu e State House ka. In fact, sani kaka giseneno. Giseneno ni Mount Kenya is no longer tenable. En kama ok ginyal yude gimoro. Sani jamna dwa ringo Luo Nyanza. To we mondo mi achaka apogra e wach moro mowacho. Ayie kodi kiwacho ni 2007 migosi Raila Amolo Odinga manosenindo no oyombo kura kata without the vital votes mag Mount Kenya. But we mondo mi akonyi ni ndalo cha Raila Amolo Odinga is different with William Ruto. William Ruto en ng'ama niga goko. Gimitemo kwedo kano is what he is. You all know ni he will do everything to win an election. Obro timo gimoro amora. In fact, nowacho kata e State House ni tok tho mar Kiarao ni we used a lot of money in the by-election Mambere North, and we are going to use even more e by-election mar Olkalau. They used it, ne gitiyogo kendo nwaneno. In fact, nitiere kuonde ma chon kane ibribe voters nitime kisirisiri, donge nitie ji mang'eny mane could not even be exposed to that. Ikawo kata ka ne en 100, nikech ndalo cha to ne pod atin, ikawo kata ka 100 tineno ki imiyo ji, jatelo kuong dhi koko weyo ji, timore nade, imiyo gi jamna, imiyo gi jamna 100 auchiel moro kata ka en 200. Sani no ohedhe lela kimiyou imiyou bribe titime publicly. Bende sie bende nadhi ne state officials kendo wacho ni nyaka cabinet secretaries, nyaka cabinet secretary. Kendo waneno ka timni jowa okawe, joma chalo John Mbadi gini sani okawo timni ma ok e kaka watimo timbe wa joluo. Wa joluo nopuonjrwa kata ka Raila Amolo Odinga nyalo chiewo e nindo sani, the first thing monyalo condemn, kata un ung'eyo ni gima dhi mbele ni ok en gima ber, ma ok e kaka wadwa ni mondo mi wadong Kenya marwa, ok wadhi time kama. To migosi Raila Amolo Odinga ne nigi popularity across the country. Sani kidhi Western Kenya is different. Sifuna osekawo Western, the whole Western, the old guards machalo Mudavadi gini sani have gone into hiding. Ne gin gi buche mopogore opogore. Ndalo cha ninyalo neno ka Raila gini, Raila had the Western, ne nitie gi Nairobi, a vital region, ne nitie gi Mombasa, coast region, ne nitie go. To kanye ma William Ruto? William Ruto is unpopular. Western Sifuna omako. Kisii, Gusii region, Dr. Fred Matiang'i omako. Kamba region, Stephen Kalonzo Musyoka omako. Mount Kenya, Gachagua omako. Kanye manyien dhi yude kura? Kanye?